Waluorane gi weche mag tuke mapiyo piyo kapok wadonjo e buch jopiny ni AFC Leopards nowuok chien gol achiel ma giloyo Shabana gonde 2-1 e lig mar KPL odhiambo ma kawuono. Maendi e loch margi mar ariyo moluwore. Tugono manobagi alap mag Gusii, Shabana ema nokwongo loyo kokalo kuom jatugo Austin Odongo, kaeto Victor Omune nodoko loyo ne Leopards. Shabana nodoko lore kindgi e dakika mogik mar tugo. Gino manomiyo AFC Leopards oyudo point 3 e tugono. Yes, Masaba analeta minus uzuri. Ni Victor Omune Omune Ochami. Ndio aache kuibia ibia kule. James Kinyanjui anaichonga ndani. Ameguard the birds. Tim